jotich mikao area mar Western Lego and Komenya. Okay. So upon that has been clarified. Okay. Koro gimaro na wach Victor. Aneno ka social media aneno ka joluo igiwang gi joma ni sirkal ahinya. Karango kayao TikTok aneno ka nitie jomo bedo sponsored. Magima gitimo chakru kinyen goyo ni Opiyo Wandayi rach, John Mbadi rach, joma ni sirkal gi igo gi ganyuolawa. To akia gimomiyo gini timre nikech akia mistake ma joma ni sirkal gi otimo ne joluo. Ki jogi oyudo nafasi sirkal to commitment magin go en mondo gine ka ginyalo konyo oganda. Okay. Kiweyo Wandayi kata mana PS Raymond. Jomang'eny hime, akia joluo nigi problem. Adwa ni joluo understand ni sirkal ma wantie ni okuche bentie. Okuche ministers mani sirkal ng'eny kabisa. To PSS be gin go. Gin gi directors of departments and ministries. Okay. Okuche ng'eny. To gi directors gi okbibe kanyo sani. Ne gidonjo for many years ma ukuse be sirkal gisebedo ka gisojo gi sirkal at clerical level to gi jogo dhi malo. So both sirkal osekonyo gi. Gin nyaka gi parastatals gi gin gi CEOs. To kata mana josiasa ma pingo sirkal ma central Rigathi giri. Okane ka Rigathi gojo gi mane sirkal. Poka winjo ka kata ba jumbe wan go mong'anyo gi president. Ok gigo ministers ka. To wan jowa matin gi goyo gi. To jogi odonjo tiyo under very difficult environment. Can you imagine in minister to director chief finance officer yen kabilaka. Gima gigin civil servants muse donge civil servants mokinyar riembo gin minister. Wan mondo wabe wayud nafas wabudh mondo jowodon. Jomanyi waro ki sirkal at public service committee gidwan mondo gidong. Gigi biro timore. Koro pressure ma jowa gi oketo ni ministers wagi. Okanda sana ni jachien mango donji piny luo ka. Wadwa ni mondo joluo understand ni sirkal en gima nitie procedure mitie sirkal. Sirkal ok en odi. Makino wango siling abich kaundi sechi kwa wedu dukati senyo ichiemo. There's procedure joagi tiyo under very difficult environment. Okay. Other than the fact ni president ma Kenya may give support. It is not difficult. It is not very easy to work in government. There's something called bureaucracy in government. Omiako ya joluo kumauntie ni beduru ponyeru kako kuche. Okuche mu pia mu compare gikmati mrego pondegi korwa. Gise invest jogi. Gise kero jogi sirikali in different levels. To gise bedo patient. Umaruma wikario mbari yose timonwango. Wanda yose timonwango. Wikario di timongo sirikali. Ya so adwan mondo jo through understand ugigi ubed gi patient kudwan mondo wagerre. Gik mwati mosanigi Victor. Gin gik ma okwan mabwan wawegi kwa bi benefit. Nyithiwa mwanyuolo sani mabro benefit. Odwan wawe community wa in a better place. Raila no wa in a better place than he found it. Raila osetemo kabisa ma Raila okelo ogero barabara thurwa. Barabara gwan masani watiyo. So whatever we are doing now jomoko bro tiyo. Gomi wadwan makwejo thurwa ni koko mang'eny magore ni kiang'ani tiyo marach gin enemies wa odonyi kindwa. Madwa miswa miwa wrong direction. Okay. Gidwa mislead community. Omiyo community ganda luo abedu rumors jalango ma won piny ma president ni ngamo heroa kendo neno kaka nailors gi kendo heroa maber. Wama kaka advantage gina fast ma wan go ni kode ni mondo wa kel go gik moko changes madongo thuru. Okay.